Sama wendo ma chia mare chal kaka mar jatend piny odonjo e dala to nitiere gik mathoth maluwe. Onyalo biro gi singo. Singo gi pod onyalo biro go ni koponi kata ka awuok e telo to koponi awuok to ng'at manyalo donjo ni nikech onge kama dara dhiye pod anyalo kuodho ne wach ni kaber to timie kama odole kama mondo wayud gima kama. Jatend piny Uhuru Kenyatta geno ni dhi yawo kata yawo dho wath ma Port. ma Kisumo ma bende igeno ni biro yawo malach weche mag tudruok e yore mag ohala e pinje Afrika ma ugwe kod madiere. Kopogore gi mano, jatend piny bende wach mar bero apaya kata reru ma bende nolkongi mondo mi ochak kelo wuoth mar reru kendo kowuok Nairobi nyaka Kisumo. Gin moko kuom weche madito ma jatend piny Uhuru Kenyatta e limbe mare ma Kisumo ofwenyo kata oyango ni gik moko nyalo dok kendo e wang'e. Oganda joka nyanam ni kanye chenro gi duto te? Koso wan awana jok ma jopamo? Wabiro pama pama, okele wanene. Chia marwa mor marwa en wanene en e lopwa. To ang'o modwa konyowa go? Wan kanye ei kwano ni wan wayudore kanye to sama wayudore ei kwano ni bende wan gi answer koso answer wabiro miyo jomoko. Dahero wacho. Adwa ome gi chien matin. Kane Kenya oyudo uhuru, ndalogo ne nitiere masinde mang'eny, gik miluongo ni idendo gi dho ngere ni factories, mane tiyo tije mopogore opogore. Nitiere masinde mane rego nguru, ne nitie masinde mane rego pamba, ne nitiere masinde mane ne loso mo, mo kendo ne nitiere gik mang'eny mane iloso, mago mane ipuro, mane isombo, to magi duto te iyudo ne ne gidhi e chirni ma ing'iewo gi titero gi kuonde mopogore opogore. Ka nitie jok manyalo paro, nikech asewinjo sigana mar kaka ohala chon ne chal. Ne nitiere kata wainde mane nigi masinde e kor gwenge. Wainde ne nigi masinde Nyanza wa kocha. To nikech ndalo cha reru ne tiyo, kane gin gik mapek tisombo, ka gin gik madhi Uganda, kata nitiere jok mabiro koni ni nitie joma ne go ohala Uganda, ne nitie joma ne go ohala Tanzania, ne nitie joma ne go ohala kuno, nitie joma ne tiyo kuno. Mane jok anyuolawa, ma joka nyanam. Maka ne East African Community okethore, ne ji oduogo, to kata bang'e mano, kane pod gigi ne tiyo, ne pod ji dhi ohala gi tich. Koro kwa biro sani, wang'e ni reru nochung', nokethonwa gik mang'eny. Mokwongo king'iyo Nyanza wa kacha, kimedo gi piny Baluya momakore gi nam. Wan kende ei Kenya ka, wan ema watudore gi pinje mamoko mabathwa gi. Watudore gi Uganda direct e yor nam. Watudore gi Tanzania direct e yor nam. Watudore gi South Sudan kikalo through Uganda. Watudore gi Rwanda gi Burundi kikalo through Uganda gi Tanzania. Kendo wachak watudore gi DRC kikalo e pinjego. Ito pinje gi duto te ka wan wajoka na nyanam gi wedewa gi jirendewa emotudore gi kuonde ma ohala mang'eny dhiye ni. To wan pok wadonje mondo wago ohala no maber. To koro gik ma sani Uhuru nokelogi, Ker Uhuru nokelo. Reru ni miyowa thuolo mar tudore gi pinjegi kakalo e nam. Omiyo wan bende nyaka koro wang'e ni wabedo gi yiedhi manyalo ting'onwa gik moko. Katero kendo kakelo. Ohala ma joka nyanam goyo, sani koro nyaka gigo ohala nyaka Uganda, nyaka Tanzania, nyaka Rwanda, Burundi, DRC, South Sudan. Nikech kikalo nam cha ting'ado distances. Obedo machuok. King'iyo wach mar port migero no, kotudore gi reru, gik mikelo madhi kalo e nam, kalo e port. Gik mobiro gi nam, kalo e port. Mago duto te dhi create tije. King'iyo Mamboleo, Miwani, Chemelil, Muhoroni, barabara ma bende idhi yaw cha. Barabara cha osebedo marach kuom higni madhi kata 20. Be nokethre chon. To barabara no nigi tije. Okonyo dongo mar Kisumu, okonyo keto wuoth bedo mayot kisombo gik moko mopur, nikech macha kuonde momiyo mitime pur. Seche ma barabara onge, pur no ok dhi maber. Omiyo mago koro dhi konyo mondo maendeleo odhi mbele. To ma bende nyisowa niya, kane President Uhuru obiro Nyanza, mobiro wuoth ma bende ji orwake gi sironyo, ma kane en pamo to ji nopamo sidang', kane en miel ne wamiel, kane en wer ne wer owerore. Nitiere gik manosingi kane wabedo e bura mar leaders. Manitiere yor maendeleo mane okete mbele ne. Wadwaro ndara ni, gini mondo olosi, magi olosi. Otimo maber ni kapok owuok e telo, kapok o hand over, ne Agwambo wuo Nyalego, mondo koro okaw bandera mar piny. Owacho ni kapok otieko, okel mondo gigo obed reality, mondo koro gergi ma osetiek gero dhi mbele, kaka chirni ma koro oger Kisumu madongo ka. Maka koro miyo jowa bedo gi kama ginyalo time ohala kendo ginyalo kete bidhaa maggi ma gik moko ok olal. To kaporo koro wadwa poro matut, difwenye ni sugar factories ni mana bathe korwa kocha. Kikwano Soni, kikwano Ndhiwa, ikwano Muhoroni, ikwano Chemelil, ikwano Miwani, iduogo ikwan West Kenya, iduogo ikwan e gima moko bende nyaka moko nitie ni Butali. Kata Masai ma mara cha be bok bor kata kodwa bende. Ichak iduogo ikwan pan paper ma bende rego karatas. Ichak iduogo ikwan ka koro wakelo weche mag pur mang'eny ma koro wadwa mondo pur mondo odhi mbele, wabiro dwaro mondo wating' gigi gi reru. Seche mwating'o gik mapek ma koting' gi ndara to miyo tich ng'adre ng'adre, biro miyo wabedo gi bei mang'eny ka wating'o gik moko, lakini kwatiyo gi reru bei biro dok piny. To seche ma koro wadwa chako omo kata raw materials mwadwa tiyo godo e masinde marego gik matekre gi ng'eny, kata gibed gik mwaomo Uganda, mwaomo DRC Congo, mwaomo Tanzania, mwaomo South Sudan, magi duto biro dwaro mondo wabed gi ng'wech mar kalo pig cha. To ka gik moko donjo koni e viwanda mwakete koni, e masinde gi industries mwakete koni, to wayudo kaka waloso gi piyo piyo. To nikech gin gik mang'eny ma bende dok iting' gi ndara sate, wabiro dwaro mondo wati gi reru ni mondo bende mwatero Mombasa water Mombasa ka gin madhi oko, kata mabiro ne ji mondo otigo Kenya ka, gibed Central Kenya, gibed kure, magi duto te biro konyowa. Omiyo maendeleo ma osechako chopo en maendeleo machalo sandan mar vaccine ma koro thiedho piny. Ma koro chuoyo del, koro del to yudo ang'owa? Yudo liet ma kane en gimoro ma nyalo chuoyi mamiyo dendi bedo mang'ich, mani tieko. Koro kwarito telo. Ma koro ikonewa ni mondo wino obed e lwet ng'ato ka ng'ato. Osesiemonwa ni neeuru kaka tend piny ber. Neeuru wang' ni obiro abira ma kata chenro mang'eny onge. Jatelo biro abira adharani, ayanga. Kendo obiro to timo gik moko mana ma meaningful piyo piyo piyo. To wene koro modong' maru. Osegonwa firimbi, osemiyowa fununu, oseyawo wang'wa, omiyowa rieko. Jothurwa mondo owuog oko mondo ogo kura. Okelonwa ranyisi maber. Wach moro oganda.